Kamano kukitera Mugi TV kani familia moko e gwenge mag Ngong kod Kiserian koro yuago ratiro ne wedegi manyo chiel kod lisasi e kinde ng'anyo mar Sabasaba. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, Kiserian kod Ngong gin moko kuom bombe ma obila nonyirakore ahinya kod jong'anyo. Kar kano ringre Mangong sub-county, anyuola mopogore opogore nochopo marango ringre wedegi manyo wito ngimagi e ng'anyo mar Sabasaba. Jeremiah Oscar, rawera ma jahigni 24, yangore ni nyo chwadi gi lisasi e kinde manyo dok dala tok ng'anyo muoch e boma Mangong. Min mare olero ni Oscar nodhi loso apiko mare, to e kinde ma obila nochako bayo iro malungo wang' nyo wuok madokot. Nimekuja mochari, nimemkuta mtoto wangu ni ule wangu na ni wa 24 hours. Amewacha watoto wawili, kijana msichana. Na niko na huzuni sana. Huyo ndio varsity mboni wangu, baba yao aliaka. Niko single mother. Taasiria hiyo watoto wangu, na huyo mtoto wangu ndio nilikuwa sasa nimemchukulia pikipiki asifanye tabia mbaya, ili anjisaidie. Sigana ni okopogore ahinya gi mano mar Joseph Kagiri. Min mare Gladys Mudhoni wachoni Kagiri ne nyathine makayo kene nyochiele gi magina to kromo kod wuongi e boma Mangong. Wakati walikuja wakaonana na baba yake, akatokea tu kwa barabara. Nikapata ripoti amefika, nikampigia simu, hakushika simu, ndo nikapigia babake simu. Nikauliza babake akaniambia wamepatana na wameongea, lakini ametoka tunapo kwa barabara kidogo. Nikajaribu kupigia kijana wangu simu, nikampigia mara mingi hakushika. Nikapigia babake simu tena. Babake akaniambia ameambiwa na watu mtoto wangu wako hospitali. Wakati nilipigia babake simu mara ya pili aliniambia mtoto wangu amefariki. E gwenge mabulbul Ngong, rawera moro bende wachore ni nyo chwadi gi lisasi kendo wito ngimane kanyo. Isamburu majahigni 27 wachore ni ne ok ng'any gi rawere moko e kinde ma lisasi nyojuke. Hakuwa kwa maandamano. Hata venye alipigwa hiyo risasi pande ya nyuma, mimi nilijua tu, hata watu wameniambia hata hakuwa, alikuwa anapita tu. Sasa ni kijana nilikuwa nimemlea na shida mingi sana. Sasa amewacha bibi na watoto, na bado bibi yake ni mjamzito. Dwaro mar wuongi en mondo miyo rangi yore mag kedo gi jonjore e ng'anyo. Komachielo e gwenge ma Kiserian County ma Kajiado wayudo anyuola mar Moses Tobiko, rawera ma jahigni 19. Min mare lero kaka Tobiko nyoromo gi tho mare Otieno Manyoro. Sasa mtoto wangu akaenda wapi? Kaenda hivyo. Akakufa hivyo. Hana makosa, ni mtoto mdogo. Hata hana kitambulisho zaidi, amechukua hata niko na waiting. Lakini sasa nitusemeaje? Na ameenda na tujikiria hata nifanye nini, hawezi rudi. Kaluwore gi min Tobiko, wuode no emane en geno mare wirani osetiyo matek mar punje. Ka ema wachore ni nochwade rawera Moses Tobiko gi lisasi, kendo en masira moweyo jodak gi lit kod kuyo. Dwaro mar familia mare kachiel kod familia mamoko en mondo mi piny owacho oneni giyudo ratiro ne wedegi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Kiserian, Kajiado County. Watimo musa ahinya ne familia ma wedegi nyotho e ng'anyo mar Sabasaba. Riwruoge mag jochiw thieth e pacho ka endi obwogo golo joge gi e osiptende kinde ng'anyo kaponi piny owacho ok ochwalo obila